otimore higni 10 mosekadhogi. To dong mano be kama wach moro be chak wuok en ke ji wacho ni Health Service Commission mowacho pile ni ka koro sirkal onge gi pesa ma gioro ne county, koro Health Service Commission ema gibiro miyo pesa. Sirkal nigi pesa, sirkal nigi pesa kabisa. In fact, king'iyo kata mana report mar KRA nyiso ni pesa ma KRA collects eno medre gi 8%. Pesa nitie. Gima opogore sani en mana priority ma sirkal nigo. Ichaneno ka KRA wacho ni gidwa ni giensure nitiere universal healthcare. Universal healthcare nyiso ni kituo kamoro amora mituoe inyalo dhi osiptal miyudo thieth regardless of your socio-economic status, kata itiyo kata ok iti. To mondo mano timre, nyaka gibed gi mpango mar ndiko jotich. To nyisi ni sani ywaruok mantiere kinde sirkal maduong' gi sirkal mapiny kondiko jotich nitie mana shida. Ka sirkal maduong' ondiko jotich matin nitie mana shida. Koro omiyo Health Service Commission ni bomiyo implementation mag kata UHC magidwaro ni timore. Gimachielo kin ma timore no wach mar NHIF. Ne giwacho ni gidwaro run UHC ni through NHIF. Tanya nyisi ni kaka NHIF ni sani kaka sirkal ogolo pesa mang'eny ni. Mano gimoro ok nyalo timore. Ko nyaka gibed gi plan mar timo wano. To Trevor, healthcare ok nyal bedo gima nono. Healthcare en ni nyaka sirkal bed gi accountability ma bed gi pesa mar chule, either through insurance or through whatever taxpayer way money, or japin chule. Koro sama jo Kenya, sama sirkal ok invest in healthcare to prefer private sector, japin chun koro ko hospital ko yud thieth nyaka odhi mana oko e private hospitals. To king'iyo wach ma private hospitals ni amiyo ji koro uso lowo, amiyo ji bedo gi mchango mang'eny gi. To koro kaka jagoro maduong' ka dang' nyisi ni koro mondo mile